Kenya kaeri mangima en achiel kuom governors geko mosendiko sigana, to en osendiko sigana nyadidek. Katielo mokwongo en e governor no ero mosedhi e yiero nyadidek to yombo te e bedo kaka governor mar Siaya County. En e governor no ero matuo mar COVID-19 oseyudore e county mare, kata kamano ne ok okere kadhi kuonde geko mamoko. En bende governor no ere gwenge ma Kaluo kaeri masani chamo tam mare mar ariyo. Gin mana governors ariyo kende e piny Luo kaeri. Gin governors adek kende gwenge ma Kaluo kaeri. Machiegni e chenro mari mar Ameny County e tipo achiel kende piny Onagi, Lolwe TV, gini en marwa. His Excellency Cornel Amoth Rasanga nyocha kanogolo pache nyaka londo piny no tuk mokone Haron nyaka ikele tipo kaeri bende mondo mi wagom mbaka koda gi governor marwa. Watimo koso kwatimo in emibiro yango seche mineno tipo ne kachiel koda gi duonde. His Excellency iriyo nade? Ariyo maber. Yes. Erokamano kuom biro dala naka mondo wawuok jopiny. Erokamano. Tadwaro keto maler, dwa keto ler ne nyinga. En Cornel Rasanga Amoth. Cornel Rasanga Amoth. Yes. Okay, en Amoth Rasanga. Okay. Erokamano ahinya. Wacho ni ng'at moko yie mondo mipuonji ok nyal bedo japuonj. Yie mondo mipuonje chieng' moro achiel abenda biro bedo japuonj. Governor, kwachako gi sanieri COVID-19 en ginero ma thago counties mathoth ahinya. E county ma Siaya ichopo kar kanye gi ikruok mari jadong? Wach ma COVID ni en wach malich ahinya nikech omako piny mangima te. To koro Siaya ka kotel ni gi national government ka wach ma COVID ochopo to nomiwa laini monego bed ni waluwo. Koro achiel kuom laini ne en loso committee ma nyalo bedo ni ema koro coordinate weche mag COVID. Committee no en suggested no governor Jakom to alternate chairman and county commissioner. Koro wasebedo ka waromo mang'eny kech onego bed ni waromo ga juma ka juma. Ma an gi adier ni nyaka bed ni waseromo kata ndalo 12 nyaka ne romo no chakre. Kendo e romowa ema wa strategize ni to ang'o madwa tim. Yes. Ma koweyo kaluwore kod wach ma tuono. Koro weche kaka mag ler midwaro mondo bedie, mondo logo, mondo ji bedo ka ji logo, weche mag social distance, wawacho weche gi duto i committee, to nikech committee no koro joma ntiego ema golo pachgi ni to dwa timo ang'o Siaya ka. Anyalo wacho ni ka wach ni ochakre ting'eni weche mag chiro ni e bwo county government. To wabet piny kendo waparo to koro chirnigi ng'eny chirni ma Siaya ka inwang'o ka nitie odiechieng' ma chiro ji dhiye. Kaka Boro en chiro mong'ere to en tich abich guok tich. Aram Asembo en chiro mong'ere, Akala en chiro mong'ere, Ugunja en chiro mong'ere. Tinwang'o no kaka noket go odiechienge go koro ji biro mang'eny. Adwa ni mondo mi wawe wach chiro mondo matin nikech gima bende dhiero jopiny anya ni jogi opogore kendo girito odiechienge gi eki en siri mane. Kata kamano kapok adhi kanyo ero waloso weche gi mag ikruok gi mosebedi. King'iyo kaka japinyi mitelo ne e Siaya kaeri weche mag social distance koda gi loko lwetgi. Inyalo wacho ni moro kaka gitimo gi koso pod ng'ikruok moro nitiere. Pod nitie matin nikech jomoko pod wigi wil. To waparo nigi kata ging'eyo to waparo nigi apara ni onego bed ni ji logo. Yes. Kana magidhiye kata ka gidhiye chirni ma wachogo to sanitizers onego bed ni gitiyogo kata ka ji donjo i matatu onego bed ni ji luoko lwetgi maler kendo kata kapok gichiemo onego bed ni ji logo. Mano en gima timre to ok anyal wacho ni 100%. Yes. Tang'eyo maber ni ji to ng'eyo. Onge sani ng'ama kia wachno. Yes. E Siaya ka. Ng'en Siaya ka ji olony mokalo. Kabisa. Ji ong'eyo kabisa ne kata ka wuotho kidhi tibiro no ka ng'ato nwang'o na mask. And which is very good for us. To nikech ni wa appeal nigi ni mane kaka onego gitim kendo gitimo kaka. Governor benitiere okang' moro kata ma wacho ni sirikal mari
nokonyo godo japiny e yudo masks gi kata sanitizer gi koso pod ne ginyiewo gi kokalo gi pesa gi giwegi? Wan e budget marwa kanini wach mar covid ni ochopo to nini wa suspend gik moko duto e pesa mar current gi pesa mar operations watero duto mondo dhi o fight covid. Yes. Ma total amount ne en 269 million. Yes. Mwaketo thingi koro wach ma mask bende neni iye kanyo other equipment to kama masks osedhiye en kama nyocha flood sotimre mwatere masks nikech joka wacho ni kata mask mane giseng'iewo nini piodhigo koro ne onge kaka ginyalo konyo koro nyochunwa nyakwa migi masks. Koro mantiere pesa mosewuok e agulu maru kaka sirikal mokonyo japiny. Mosekonyo japiny. Kama ahinya Governor Cornel Rasanga Amotho nyisa ni Haron mano gima nyaka imak maber ahinya wach nitiere pesa mosewuok e agulu margi kadhi mondo mi okony kuom jopiny. Mano bende en gima achiel mopogre koda gi counties moko pod oywago ni seche moko pesa mosedhi mondo mi nyiew gik moko pod onge. Bwana Governor ka wang'iyo kuondoge kuma ikete dhano michich go nitiere kod COVID-19 to kod ng'at ma oseyudi nitiere kod COVID-19 isolation center to kod quarantine centers mawa. Inyalo wacho nang'e Siaya County intiere kare intiere kod gimaro madito gi ikruok mantiere iye kuonde gi kujeno. Iwan gi quarantine centers ariyo mar operational. Yes. Achiel en KMTC Siaya to mar ariyo en Urenga KMTC bende mantie Ugenya. Yes. Capacity ma Ugenya en 52. To capacity ma Siaya en 47. Yes. Wasebedo kawa hold gaji mang'eny Siaya ka to nikech convenience mar administration. To ma Urenga to nwatiyogo sama nini Siaya opong' koro the flow ne watero jomoko komachielo. Yes. To yikruok mar keto ji kanyo wayikre maber kendo kata mana sani sama lusi kodini nitie joma ni quarantine manyocha nobiro kokelo liel to wan wang' alert kwa Nairobi nitie jomoko manene nitie kuom gi kanyo ma ok no maler ahinya koro waketo gi mondo check gi mondo kik bed ni gibende kendo gichako gikelo nwa tuo thurwa. Governor ng'ato biro penjo ni kilose e joma ni quarantine inyalo ng'e kwan margi gi wi ne gin jedi kama e kwan wasebedo ka sani to digibed ji 10 gi wiye. En ji 10 gi wiye kichi ne wan kanyo gi jo Uganda. Yes. Gi jo Tanganyika ma jo Uganda ni jo Tanganyika moko no ringo bodhi. Yes. To nyocha no se makario podi manyario to bang'e no to nyocha wan ga kod ji 5 koro koriwre gi jo manyo ku Saranga. Yes. Digibed ji 20. Okay. Ng'ato biro pacho ni achiel kuom yie kuma ng'iyo ka quarantine nitiere godo en ni kantiere maybe oxygen kude go eko facilities go eko kantiere vitamin C kantiere PPEs county ma Siaya gigi nitiere koso pod nitiere ng'ikruok. Ing'eyo no quarantine opogre kod isolation unit. Yes. Isolation imidware gik ICU. Sorry. I missed the naming. Isolation unit wan go kendo wan gi kitendeni 6 wanyalo isolate ji man kod tiegi miluongo ni ventilator. 6 gi 4 nitie Bondo tariyo to nitie Siaya. Magi tiyo te. Mago tiyo. To wan gi adier ni kata ka muomre sani kama wantie Siaya ka to wanyalo manage gino yo makare nikech kasewacho ni quarantine wan gi jomo wakete 52 plus 47. Yes. To yikrok moko bende ne nitie ma ATC bende ne wan gi over 30 beds capacity. To gima duong' en ni wasebedo kod ng'at matuo mane onwang' gi tuo mar corona no Siaya ka mwateri isolation unit Bondo mokwo ma kata sani nyocha nadhi balime
dalagi kama intie. Erokamano ahinya. Gavana, ng'ato biro penjo ni to ka ing'iyo weche gi mamoko mopogore, gik moko machalo kaka chiro gini, okang'e koma usegoye in terms gi weche gi ma COVID-19 e scale mar 0 to 9, in kanye jaduong'? 0 marach mogik, 9 maber mogik. Mano penj kendo. Performance mari wache dhok machielo ni performance mari weche ma COVID-19 ichopo kare kanye jaduong'? King'iyo ikruok mari kaka Siaya County. Ikruok mara kaka Siaya County taparo mana an karibu 9 to 10. 9 to 10. But en gimoro kaka gini chal kaka penj. Yes. Koro ng'ato nono ema nyalo biro to rango to neno kaka waikre. Yes. En ema nyalo keto max ne. To anta aneno no penj asekalo tayari. Gavana, ne chuno japiny ni kik dhi e chiro koso ni loso kod gi mos ere kaka Chief Mairi Mark Manoero bang' nyiri machuok kende live. Governor Cornel Rasanga Amoth owacho ni Haron gima timore en ni an to kang'iye ta sen kindo chiko to kod 10 mano manyiso ni airplane kata kamano abed japuonj maber marito mondo bi jogo eko matimo penj mondo mi obi ochiw duoko no ero makare kawuok gwenge ko mag Alego Boro ka mheshimiwa governor mag Siaya County is excellency ma en chendu mari Rameny County tielo mokwongo nyaka nene obiro kaeri nikech ma en Lolwe TV gini en marwa tielo mar ariyo bang' nyiri machuok kende. Jandiko marahuma ahinya e piny mangima Bertolt Brecht kane ndiko buk mar The Caucasian Chalk Circle nowacho ni jatelo ber matelo mare nenore to ok telo nero ma en owuon ema olose konyiso japiny mano ema onyalo tudo koda gi telo nero mar His Excellency Cornel Rasanga Amoth. Governor ma Siaya County otiye e tam mar adek kose tam mar ariyo osedhi yiero nyadidek te moloyo kawuono ni pod obet e komniri kaka governor ma Siaya County nonyiso japiny gi muolo mondo mi kik dhi e chiro koso nochungi gi telo mar agoko ni kik gidhiyo en ema onyalo duoko. Bwana Governor, waneno ka Siaya County na achiel kuom counties gi kuma japiny orito odiochieng' mar dhi e chiro to gi odiochieng' monego bed ni odhi modhi loko kacha chande. Ne en telo mar agoko koso ni loso kod gimos kama? Oyo en awuoyo nikech kana wang'eyo ni chieng' ma chiro attract jomang'eny onego bed ni koro waketo ni waketho. Koro odiochieng' Monday romaro mag Friday romaro mag Sunday romaro mag Saturday. Koro mano emano reduce number. To koro kwa wacho ni wananchi wach ma social distance. To wanwang'o kamano en big tick nikech wawacho ni joma loko koro loko all alternative days. Kibiro Monday to jomoko biro Tuesday. Kibiro Wednesday just like that. Kendo gi cooperate maber kalure kod management mar chiro nikech ng'en chiro ka chiro nigi jakom joge motelo yes. Koro jogo ema manage kata social distance gin magi manage nyaka sanitizers gin magi nyalo gi manage nyaka hand washing and so this was done very democratically and kana aneno kamano to gima bende ne alengo gi gini naneno na kaka gini dhini okwanyal choko pesa kuom jogi wananchi biro choko pesa to dhigo mni ufuko gi ma county okoyudo. Koro mano ema bende ne wakiti no ka covid pod nitie to kwanyal choko pesa kuom mwananchi otimatima business jok ma bende nwang'o benefit i commercial enterprise bende nwang'o benefit dongi to gapro mana achiel kuom gima jok ma challenge wacho ni ibiro sustain nade lweny nieri ka ji wakia kuma chieng' ma corona biro rume
to kok wagolo usuru kuom thuolo malach ineno nadi sustaining business alwora ma lwasi machal kamano nyalo chal nadi? Gini en nyaka wariwe gi lemo. Yes. Nyaka riwe gi lemo mondo dhi. Yes. En gir jachien. Yes. Wang'eyo emomiyo akete 1 month. Akete 1 month. Ni chungo usuru ma 1 month to renew. Okay. Kapo no koro piny ber to koro ka renew. Awinji. Okay, erokamano ahinya. Bwana Gavana, nitiere weche machalo kaka screening matimore e border. Sani wabiro kaeri, wondo wuok Kisumu chop kaeri, wabedo screened kuonde 3. Kadhi Thurwa, Bondo, nyaka bed screened kadonja Kala. Ng'ato penjo ni screening makacha chande. Duoko chalo nade? Bentie ng'amiso nang'o ma temperature kata liet mar dendi neno ka buogo ne nyalo bedo gi tuo mar COVID-19 to koyudi titere kanye? Nitie jomoko mose exhibit. Yes. Mose bedo ni nyalo suspect no du bed gi kode. Yes. Kawuok e screening point. Yes. To wan gi ambulance mantie standby. Chunga kacha? Nitie standby. En ma kigoyo sim to 20 minutes en kanyo. Nikech kacha to pok anene gi ambulance. To king'e koro gin points adi. Okay. Moro seche moko en mana Ugenya ginene Sega. Donge? Yes. To kendo bende anyalo nyisi ni mineno gi gin mathin. Sani nyocha wasewachi komitika wamedo namba. Wamedo namba kalore kod kuonde ma ji donjogo. For example, ing'eni ng'at mawuok Bungoma biro Mumias to biro Sigomre. Koro yo makanyono bende wase mountie. Okay. Another one. Nyocha nini kiwuok Luanda kibiro Siaya ema nyocha entie. To kiwuok Luanda kibiro Yala nyocha onge. Yes. Koro kanyo bende wase mount. Koro gima duong' en ni screening ena the beginning. And kendo gima duong' mwanwang'o kipimo success mawuotho chuo ng'eny moloyo joma mon. Matiende ni chuo menyu gidwaro mondgi. Which is not bad. Yes. But wadwaro ni mondo wuothne marach nikech wuothni makelo gini ka onge wuothne da kodonjo ka. Gavana, kiloso wach mar screening to kod wacho ni ambulance tire standby niri. Asebedo gi ywak moro machana penje kare radio jo manokalo chien ni jogi miketo screening gidonjo gimoro saa 2 to giwuok gimoro kar saa 11 kata saa 10. Kind sama giwuok to kod sach curfew to kod sama pok gidonjo gokinyi do ng'ato nyalo kalo makel tusi ya. Nyocha waseloso mano. Waloso mani komitika. Yes. Ni gimomiyo noket curfew nitie. To kete nwach COVID. Koro joma ti screening nyaka dhi those times. Omiyo sani onego bed no by now. Gidonjo sama curfew rumo kendo gichako gi sama curfew chakre. Jo kizungu nowacho ni prepare for the hope for the best but prepare for the worst. COVID-19 obedo Kenya kairi omedo sudo malach kaka nokwach par. Moving forward, okenge magi ma Siaya County oseketo maburo rakore kode kata kapo ni pod obudho kata wageno ni mondo rum mapiyo piyo. Number 1, kapo nono ni pod odhi mbele. Yes. To nyaka wadhi mna mbele kod masharti mwaseketo. Kaka Siaya kawach mar burial mar 48 hours as is very effective and people are very happy. Ni kuro onge yiko kokao expenses mang'eny. Mar ariyo en ni waseloso committee miluongo ni post covid. Yes. Motel nigi economist ma odo en makoro dwa ng'iyo kaka wabro operate kasama coronavirus ni rumo kata kodhi rumo. Eko bro golo report bang'e koso osenyiso gik modwa timo. Nitie national government. Yes. Hotel wachno. Koro county to omiyo preamble. Yes. Kaka onego bed ni gi operate. Lai monego bed ni luwo. Yes. Okay. Bwana Governor, iloso wach mar burial. In achiel kuom governors mancha no ik ng'ato marach e county mari mani wacho ni idondo mi committee mar juma achiel mondo mine mi duoko. Governor wacho ni chopo kanye ni seweye sani kore bolo chike iko ng'amo wito ngimane Siaya God forbid gidhombo koso. Sani to kakoro gimoro timore to nyaka yikiyo makare mache ni giko kakia. Okay. To gimaduong' ni report to poku kata nyaka sani. Yes. To understand gimomiyo poko wuok. Nikech family manonego bende chiwo. Yes. Information nene ni quarantine. Yes.
koro sama giseduogoni koro ake wechegi koketi report ni to biro bedo complete. Pod en court case pod nitiere? Court case bende nitie. County Masia nitiere court? Bende ni yes, nikech ne gitero county Masia Bay court. Okay. Governor ng'ato nyalo paro ni ang'amo nuloso mondo uwe ni ng'amo osetho. Ng'wonna seche moko anyalo loso kaka Haron. But ng'ato nyalo paro ni ang'amo noweyo wawuok kaka nyuola gimose. Mano kanyal donje, gimomiyo kanyal donje. Yes. Family kata manyocha an kuro. Yes. Pod gi demand. Okay. Ni gidwaro ni gitim ribaring. Okay. To ne anyiso gi ni ya. Kata an bende dagomb mana kaka gidwaro. Lakini kane gisedhi court. Yes. Koro justice nyaka we mondo kaw lainde. Erokamano. Governor, cases ariyo nitiere manoseyud sia kaeri, achiel manong'eyo, moro wacho nitiere ma bende duogo mochango. To ginieri oko. Dibed ni Siaya opando information oko dhir japiny oko to gini kega koso en siri mane ma in godo jaduong' ma counties mamoko to gini medo landore kendo ineno ka kwan dhi malo to ka irito en mana mano bete chande. Aparo ni Nyasaye ni kodwa, Nyasaye jakorwa. Koro nikech mar ng'at manene obiro mokwongo padri. Yes. Manene obiro. To ayo onwang' kane positive. To odok. Wa bet piny gu komiti mara. Bwa ringo bwa nwang'o contacts manene kod japadrini. Bo timne tests. Bo nwang' ka negative te. Donge? Yes. Mara ariyo ni bende ng'at mane owuok Mombasa James Oyugi. Yes. Achiel kuom joge emancha nonwang'. To nyogi wacho na ni gibedo stigmatized badly. They would like to be addressed differently. Kora luor kata luongo nying. Okay, wanyalo weyo. Right gi benya ko luor. Nyakwa luor. Yes. Koro mano bende kanotimre to swing into action. Keje gima duongi gini. Yes. En tracing the contacts. Yes. Mondo kane gin jipera abich. To within no time jipera abich gi in go elweti. Ne waringo with speed ma onge ng'at mokwayo oko. Emomiyo manage gini to how maber gimomiyo aluonge nying Nyasaye. Yes. Na how maber kuom jogi duto kotimno test onge ng'at moduogo positive. Awinji. Governor, ka county dhi maber, the buck stops with you. Ka county dhi marach, the buck stops with you. Bang COVID-19, be nitiere chenro moro ma inigo kaka moluor Cornell ni maeri tadhi timo ne Siaya ka COVID ni orumo. Koso pudo rito komiti chande. Kalore go COVID kose kalore ga. Kalore COVID. COVID en tuo mawendo. Yes. En bende idwaro nwa go ne mana nyawawa. Makurumo to abro yikre. Yes. Mar goyo nyawawa ka mondo kendo kochako duogo. Okay. Thuolo mara no ka director mara nyisa donge dakika ariyo penjo pod thoth to nyaka mi thuolo bende maloso kod piny luo maneni e tipo saneri. Governor borders mawa no lor kod gi ker. Inyalo neno isiro wach nieri kosipogore paro mar loro border mawa. Asiro kendo ka an gi teko mar loro Siaya. Border ma Siaya. Yes. Da loro ma onge ng'at madonjo Siaya. Ng'ato wuok Siaya. Mondo kik ng'ato wuok to onge ng'at madonjo. Da an gi teko mar loro Siaya to da loro mondo mi kik ng'ato donji to ng'ato kik wuogi. Sama gavana owacho manero ta paro ni an ka wuok Kisumu kada dhi mitiro gweng'o abro timo nang'o ta doga paro kendo ni an essential service provider. Watieko twagniri to governor ok wanyal weyo moko wuoyo e legacy mari. Two things machiemo ro kionge kom niri tibro koni Governor Cornell no timo ne Siaya. Gik mang'eny ahinya. Yes, koro kidwaro ariyo kata kidwaro adek. Yes. To ibro nwang'o no COVID ne wariembo. Yes. Mano legacy. Yes. No ne wariembo bodhi. Yes. Ma onge kije ng'at manokelo COVID kano amna Mombasa to. Yes. Wa amna ka joho. Yes. Donge. Yes. Mar ariyo wach ma COVID ka. Yes. Program wan go wang'e no families are vulnerable. Yes. Kendo wase set nigi aside. Yes. Sama monto mani wabro migi chiemo. Ineno mano wich kuil gago nikech kech kokayo ng'ato kata manene First World War. Yes. Wiji kuil go. Koro ing'eni ng'at momi chiemo wiwil kode sama kech akai. Koro mano en another legacy that is there. Yes. The last one en wach ma sports. Siaya kani wagero stadium malich ahinya. Ma jo Kisumu biro gana biro timo sports Siaya.
weche mag sports bende wacho ni bobedo legacy mare. Mane momiyo kawuono by the way awayudo governor kantiere weche ge mag sport emane ntiere. Nyisa ni Aaron chakru kinyi mane gima godo kwano to ka COVID-19 iri rumo to Siaya County map nero mar sport dhi chalo nade. To momiyo bedo dala kae king'iyo lum maka bende lum no ero monego bende go sport moro matek. His Excellency wacho ni dhi bedo senator. Is it true koso ken true? Sani ok go siasa. Okay. Sani eri ok go siasa. Nawe no dhi miya duoko ma jo siasa inyoga duoko ne jo pinye madhira mondo miya tim kata kamano koni Aaron sani eri ok go siasa. Kiero inyalo luonge ni Pemblepe, kiero inyalo luonge ni Woodruoth, kiero inyalo luonge ni governor, kiero inyalo luonge ni Atiga Telodha. Mano en slogan ero mane nitiere tielo nero mokwongo governor ma Siaya County moluor Cornel Rasanga Amoth. Kane loso kodwa e tipo achiel kende mar Lolwe TV nikech mairi gini en marwa. Ka ok inene kar kairi tibonene kanye to nikech tielo machielo ok ing'e jatelo mabiro kelo kar kairi ma e maro nagi. To nikech onge mosruok dago mar moso governor gi lweta to tama. Kora timone mana kamae to nyisa ne gota. Serikal konyise ne gota to kiwe ma ok goto riti uru.